Eni joneno mag yiero mawuok e pinje mag Afrika ochako ayanga chenro mar kolo weche motenore kod yiero machieng' tich ariyo juma manyien. Kaolose kinde yawa yanga chenro makamano jatend riwruok mar joneno mag yiero mag pinje Afrika Ernest Bai Koroma okwayogi mondo gita chenro magi e yo maratiro. Koroma medo wacho ni tijgi maduong' en nyayo thuolo mar demokrasia kod yiero maratiro e pinje mag Afrika. Jatelo ma otwak e romono owacho ni kwe piny Kenya en nyayo dongruok e pinje mag Afrika ma ugwe kod madiere ka gilero ni Kenya en siro maduong' e weche mag ohala ne pinje mantie milambo mar Afrika. I kindly request that throughout the mission you apply strict neutrality and objectivity, as well as adhere to the African Union and COMESA codes of conduct for election observation, particularly respect the national laws, customs and traditions of Kenya. Therefore, continued stability in Kenya is seen as vital to continued regional economic stability. In addition, Kenya's role in peace processes in the region make it imperative that Kenya has a peaceful transition after the August 9th elections.